mosebede mbui Okili Nyamori gin weche ma wacho ni ero idhiro kod jogo makedo sirkal tesre kendo gisebedo ka giwuoyo giwacho ni sirkal medo mana golo singo e wi singo chenro gino ben lugi yo machal nade ko wach ni landing sites de loso chiko made kuom gidhi bede county ma Homa Bay nitie chirni ma igero nitie mano yaw rangwe bago mag kuonde mag uso rech ikin gik mamoko mantiere kar kae chenro gi lugi yo machal nade gi jotendwa bende gintiere kod tekono mano mar luwadi jatend piny Kenya nosingo landing sites manyien adek e county ma Homa Bay otim gi yo machal nade nikech gikere Kisumu nyaka Busia mantiere alwora mar Nam Lolwe gitime nade sane ka gidhi kode nyime. Now one ingeni nitie joma pingo gik moko e mbui to gidhi e ground gi teka ni en gi bundle moro mar siling 50 ni ok ti onge gima timore one time. Okay, adwa nyiso ng'ama pingo ni gik ma president osebedo ka timo ok timre mondo dhi ane kabonyo sani one tije matimore a project ma I think it's about 1.5 billion mar Fish Aquaculture Center. Okay, mondo dhi ane a paya ma Homa Bay kama nyo president wuothe gi jaduong' Raila Amolo Odinga cha obro neno ka paya sani tiyo kendo yedhi nyalo goye. Odhi ane e Homa Bay kanyo obro neno ka ute manyo yaw mag affordable housing manyo miji president nyo ni kanyo gin gima nyo waneno ken gima nyo bedo promise president nyo dimo yaw chiro sama nyo yaw chiro nyo tiyo minyalo paro gi wang'o rech gin gi jaduong' Raila Amolo Odinga manyiso ni that is a project that is going on. Kidhi dier Homa Bay tiro ka Homa Bay en lam lilo. Okay, mano ken promise mago gik matimore. Okay, president nyo dhi Ndhiwa mo launch project Mandhiwa mano is a new project madhi chakore. Fangano Ring Road anything is going on, it's all over social media. Ng'ama dwa neno mondo dhi one. And so give worth all over. President Nyodi 10 months ago, President Nyodi mo launch Lumumba. Ngato na yenya wacho ni maybe mano ne promise ok dhi timore. President Nyodo kuno oyudo ka odno oseger mochopo gorofa chiegni gorofa 4. Manyiso ni tich osebedo ka tiere. President wacho ni owuoro kaka jo Kisumu dhi mbele gi tich because ok en ni jomoke magero gino, nyithindwa gi wuotwa gi nyiwa emoyudo tich kuonde go emagero gigo. Suppliers wama supply kuoyo and other things ema supply ema yudo pesa kuonde go and mama ma nudo nyuka kata uso chapat gi dengu ndondo bath kamigede no ema benefit from those projects. So gigi gig ma are ongoing. Okay, unlike situations machon mani wacho ni wabro timo numa tok timre. Okay, so I do not see contradiction between gima president wacho gi gima timore ground. Hadwa na ye gi owadwa ma Seth kum gima wacho ni jothurwa nigi ilo, jothurwa nigi mor. Okay, jomoko ma wacho ni joma nyodhi Homa Bay gin joma desperate. Apenjo ni anana wakili ni mose di soma mang'eny kendo an gi gira matimo anyo an desperate emo miyo nyadhi amiel kendo weri no kadwonda nyola lo so gwa jok mon in the stadium beni mane gi masamoro jomoko kwini iso moro ken in the stadium an nya chopo sadi nyamo the stadium anya chopo stadium chigni sa 10 kinyi. Okay, to nya po chopo stadium sa 10 kinyi nikech ilo to nya ido ka ji opong stadium. To what about joma nyodo ng'oko manyo lor ne gi oko nikech stadium nyopong to nyochuno ne chak yaw ne gi ka gibe desperation de manyo kelo gi stadium. Okay, so and it was a show of unity. Jomineno ka pingo gini ng'eny gi joma gima lit negi ni madaraka ne timore Kaluo. Gima lit negi ni jaduong' Raila Amolo Odinga gi jaduong' William Ruto ochung' e stage achiel kendo nyiso jo Kenya ni jo Kenya nyaka riwre. Gima lit negi no ganda mosebedo no seve oko sani receive development. Okay, mage jomineno ka pingo gini aito ine kata iwa nyayudo ni nitie achiel ariyo moko ingeno ganda nyaka bed gi tama kata nyoyo kotedi nyaka yudi ni nyaka ang' yude tama moro ang'o e iye ka.
At the same time, chiro ka chiro nigi janeko ne. But wan wang'eyo ni jothurwa dhi mbele gi broad-based government nyaka 2032. Emo mineno ka jowa nyiso President William Ruto ni kumi bila break, kazi bila break. Okay? So, and I believe ni gimoro ni jowa pod kiak madhiye, gimoro ni jowa kia ok feel development. I don't see what we are talking about. Okonyal, definitely, was a bit of problems. Was a bit out of government. Kane wadonje serikal, tunewa bedo mane serikal for 6 years. After 6 years, almost 56 years, jowa ose bedo kan di opposition makake je serikal matin to gin mane periphery ma serikal tichakigwe gi oko. It is the first time wadok into the core. Omiya wacho ga ni wuoth wa mwadonjo go e serikal kendo ni chalo ndalo mane jo Israel no chopo kama mane luongo ni the Golan Heights kane gigore during the 6-day war. To ne one of their generals mane luongo ni Moshe Dayan no wacho ni we have reached the holiest of our holy places, never to depart again. Joluo dok kama ne joluo nitie dala mar Kenya ni joluo ema nogoye. Mineno ka king of the coat of arms. Tineno tong mar luo. Tichaki neno kuot mar luo. Tichaki neno thuon gweno mar luo. Manyiso ni magi gima joluo ne go dala. Manyiso ni the gimiluongo ni the theory mar go dala mar Kenya, okay, the ideology mar go dala mar Kenya en ideology mar jaluo, ok en ideology mar oganda moro. Omiyo kae mane wae, kae mwaduoge ok wachak wawuog kendo. Jotelo luchendo geyo machal nade, wan ka kod jod bura, wan ka kod governors, wan tie ka kod jotelo mawuok Luo. Giket jatend piny e kokeyo machal nade, mondo ni chendo nyaka gone, nyaka kaw thuolo ni. Ingeni and most of the time asebedo ka an ngama activist, ngama call jotelo to account. But nyaka kaw thuolo ni mar gone jotelo ma thurwa erokamano. Adwa chako gi jatelo Raila Amolo Odinga. Okay? Mar loso environment miyo development mondo obi. Okay? Mar loso MOU mar ODM gi UDA. Kama nyegi loso the 10-point agenda. One of them was economic development and you see equity in development. Mami koro wayodo marwa kaka jaduong senator Oburu Odinga jawacho ni ok wakaw majo moko, wakaw marwa manituono waga chon. I tadwa nago erokamano ne governors wa for agreeing to work with the national government. Mchien ka ching'eyo ni as Ramogi professional caucus nyo wan gi to moro matin kaka governors moko nyo approach gini. But I am happy ni ka president nyo biro Homa Bay to governors tenyo riwore magidhi giriwo governor Wanga Luedo ni mondo rwak president kendo girwako message manyo president okelo. Adwa be nago erokamano ne MPs wa. Ni MPs wa osebedo ka timo consultative meetings gi the president and gitimo consultative meetings gi governors wa. And king'iyo gini kata kiloso gi jotendwa up to down nyaka MCAs. Tino ka they are all aligned. Kanyo an Kisumu nyalo mugosiep na Mambasna ma osebedo go Kisumu for a long time. Aduinya Seto Chieng ma en the majority leader ma Kisumu. Kanyo wako kwa dembaka to nyisa ni egin kaka county assembly ma Kisumu ka gisebet piny and giro council from Jadung Raila Amolo Odinga. Gain very clear. Nigi support President William Ruto up to 2027 and magi support Mawachak Watiko up to 2032. And I believe that is the same thing that is happening in all the other counties. Yeah. Ay, ero kama na inya. Mwana